Shirikisho, haleluya. Bwana Yesu atarudi. Bwana Yesu atarudi, Bwana Yesu atarudi, neno laenda mbele. Wating' bado malo kama. Ng'wona ng'wona wapuonj kaloko ka jaloko ni batha ka. Wating' bado malo kama. Koro awacho niya, Kwa hivyo nilisema ni nitie kambi ya kwamba kunao kambi mar jaywagara ya waombolezaji tiluonge ni kambi mar Kadesh Barnea. inaitwa kambi ya Kadesh Barnea. Kanye kama Musa ne rito ripot mane wuok Kanaan. Hapo ndipo Musa alisubiri ujumbe uliotoka Kanaani, Tadwa napar e lweny machien lakini nataka nikumbuke vita ya nyuma mojuko kambi mar aywagara. iliyokimbiza kambi ya waombolezaji, Kambi mane waneno kawuonwa ma Joel gini ne nitiere. kambi ambayo niliona baba yetu Joeli walikuwa ndani. Ng'ama ne tuo ne onge. Mawacho ni onge ng'ama no japiny mano edhore wuotho kodgi. Agano linasema hakuna mlimwengu ambaye alijaribu kutembea nao. Ne gin e paro achiel e twech achiel e chuny achiel. Walikuwa katika wazo moja, moyo moja na wazo moja. To lweny machien Lakini vita ya nyuma moduogo yudo ng'ama owar. ambayo ilimfuata mlokole, To yudo ng'ama owar kool. alimpata mlokole kama amechoka, Opak Nyasaye. Migeno mane ng'ama owar ne nigo mpaka tumaini ambayo mlokole alikuwa nayo kuom polo juu ya mbingu gi Jerusalem mane obiro bedo kotieko wuoth. na Yerusalemu ambaye ataurithi kama amemaliza safari, Koro tare. imemweka hoi. Gimomiyo adwa napar e lweny machien no. Sababu gani nataka nikumbuke vita ya nyuma? Wan gi lweny ma Samson wuod Manoa nogoyo. Tuko na vita ambaye Samsoni mwana wa Manoa aliupiga. Nyasaye kotero nyuol mar Samson wuod Manoa Mungu alipoleta ujumbe ya kuzaliwa kwa Samsoni, to Muma wacho niya Biblia inasema ni malaika nolimo jaode e puodho malaika alimzuru mume mkewe shambani, olimo chi Manoa alimzuru mke wa Manoa, to kone ni dhako in ima kich akamwambia mwanamke, utachukua mimba, ininyuol nyathi ma wuowi utazaa mtoto kijana, nochake ni Samson hataitwa Samsoni, miricho ok nokawiye akwa kamwe hatanyolewa, tiritri ne gik maricho duto lakini ujilinde kwa vitu kali yote. wachno nochando chisa chi Manoa Hiyo jambo ilimfadhaisha sana mke wa Manoa, chieng' moro nonyiso jaode mpaka siku moja akamwambia mumewe, okone ni jamalaika mar Nyasaye noa siekona akamwambia kwamba malaika wa Mungu alinizuru to wachona ni kik abil gima kech na akaniambia nisikunywe kitu chache, abiro nyuolo nyathi sababu nitazaa mwana, nochake ni janazareti mar Nyasaye atamwita Mnazarini wa Mungu. Muma wacho ni nyuol Samson nogik Biblia inasema kwamba kuzaliwa kwa Samsoni alifika Nyasaye nomiyo nonyuol Samson na Mungu alifanya Samsoni akazaliwa, nyathi nodongo mtoto akakua. sama nodongo Alipokuwa nitie gima Nyasaye noketo kuom Samson kunayo kitu Mungu alimkabidhi Samsoni. tiende ni mirich Nyasaye nodagi ni kik okaw wi Samson Mungu alikataa mtoto yule asinyolewe, kik liele asinyolewe nikech kanye kama Nyasaye nokane tekrene kwa sababu ni mahali Mungu alimficha nguvu zake. sama ne Samson dongo Wakati alipokuwa akikua, opak Yesu ahinya opak Yesu Ruoth to Muma wacho ni sama nodongo chieng' moro noyudo jo-Filistia Biblia inasema alipokuwa amekuwa mkubwa ka akapata jo-Filistia Wafilisti. piendo ne jo-Israel Ikiwa Wafilisti wanadhihaki Waisraeli kendo ne gikono jo-Israel niya na wakawaambia Waisraeli, wanayak giu ndalo duto mag ngimau tutanyakua vitu vyenu siku zenu zote za maisha mi ne yenu. gikawo puothe mag ngano ne gipuro Wakanyakua mashamba ya ngano wakaulima. Samson kodongo Samsoni alipokuwa nopenjo ni to ngano gi mag ng'a akauliza, ngano hizi ni za nani? kata jomage mopuro ngano gi e puothewagi Ama akina nani wamepanda ngano hizi? nokonigi ni mana jo-Filistia Akaambiwa kwamba ni Wafilisti. haleluya sama nodwa dhi e lweny Alipotaka kwenda kwenye vita, nomulo yie wiye akagusa nywele zake, owinjo ka yie wiye ka odongo akasikia kama nywele imemea, to wuok mondo omonj jo-Filistia akaenda kumvamia Wafilisti. Muma wacho ni nonegogi Neno linasema Inasema aliwaua Kendo nogogi. Na akawapiga. Ma ogandano notho. Na tena umati ule walikufa. Okalo lweny mokwongo. Akapita vita ya kwanza. Lweny mar ariyo. La pili vita. Orado gi simba. Akakutana na simba. Onego simba. Akamuua simba. Haleluya. Amen. Yesu opakre. Amen. Lweny mogik ma koro Samson goyo. Vita ya mwisho Samsoni aliupiga. Ni Nyasaye nomiyo Samson chogo mar kanyna. Na kwamba Mungu alimpatia mfupa ya punda. Muma wacho ni odiechieng' achiel Samson ne nego jo-Filistia 300. Biblia inasema kwa siku moja Samsoni aliua Wafilisti 3,000. Ng'ama owar mopong' gi Roho Maler. Aliyeokoka na kajazwa na Roho Dhako Mtakatifu. ma ok osomo to noware. Mwanamke asiyesoma lakini alipata wokovu. Dichuo ma ok osomo to warruok nodonjo kuome. Mwanamke asiye mwanaume asiyesoma lakini alichukua Jal wokovu. mane Nyasaye onyiso kuong' mar dala. Yule ambaye Mungu alimuonesha laana ya boma. Jal manoyawo wang'e e dala matek, dala ma thuondi kede. Yule ambaye alifunguliwa macho kama boma yao, shujaa wakali wanapiga vita. Mama mane ywak mane gi pi wang'e manokedo godo lweny. Mke yule aliyeomboleza kwa majonzi, nguvu za Mungu aliyekutana naye aliyokuwa. Samson mare nodak e yie wiye. Samsoni yake ilikaa katika nywele. To in Lakini wewe tekre Nyasaye nodak e chunyi. nguvu za Mungu iliishi katika nafsi yako. Ndalo ma chunyi nonwang'o ler. Wakati maisha moyo wako ulipata mwangaza. Onge lweny mane chunyi ji. Hakuna vita iliyosimama mbele yako. Onge lweny mane loyi. Hakukuwa na vita ili kushinda. Nibedo geno ne gweng' kendo nibedo geno ne dala. Ulikuwa tumaini ya kitongoji. Wach moro amora mane chando gweng' nibiro ipenjo ng'ama owar. Jambo lolote iliyosumbua kitongoji uliulizwa mlokole. Onge wach mane ilose anyuola ni ka ok obi openji. Hakuna jambo iliyotengenezwa katika kitongoji pasipo wewe kuuliza. Nyasaye mar polo malo nomiyo ogendini duto nokuloreni. Lakini Mungu akafanya kila taifa wakakusujudia. To lweny machien oyudo Samson. Lakini vita ilimkujia Bang' Samson. nego oganda gi chogo mar kanyna. Baada ya kuua umati na mfupa ya punda, Jo-Filistia noloso ne Samson lweny. Wafilisti walimtengenezea vita, Ne gigolo ne nyako moro wakamkabidhi msichana ma jaber ma dende tin tin. mrembo, mkonde, Ng'ama owar. mlokole. Adwa naparni. Nataka nikukumbushe, Weng'e. usizubae, Wadhi kaka idhino. usiende jinsi ulivyo. Mara kata ne kalo lwenje madongo dongo. Hata kama ulivuka katika vita vikuu, Kata nitie kaka nying Nyasachi nyoyudo duong'. hata kama kuna venye jina la Mungu wako ilipata utukufu, Satan ok ol. shetani kamwe hachoki, Satan be kiombi. na tena umuepi shetani. Satan loso ne ng'ama owar lweny pile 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 pile. Anamtengenezea mlokole vita kila wakati. Jo-Filistia nowuoyo. Wafilisti walizungumza Giwuoyo gi Delila. na wakazungumzia Dalila, Gikoni ni lomri kode. wakamwambia mbembeleze, Mondo wang'e kar tekone. ili tuweze kujua sehemu ya nguvu yake Iyo manade ma ka wamake watweye wasande kendo wanege. na kwa njia gani tutamchukua na tumteze na tumuue. Haleluya. Opak Yesu ahinya. Yo manade ma kwamake go Kwa kama. njia gani ambayo tutamshika nayo? Jachien manyo yo minyalo mako ng'ama owar. Shetani anatafuta njia ya kumshika mlokole. Mane gima ok onindie kendo mane gima jaduong' gigoye bura pile. Hiyo ndiyo kitu ambayo usingizi umchukui. Ng'ama owar inyalo yud kanye? Mlokole anaweza patikana, Ng'ama owar inyalo mak nade? anaweza kunyakuliwa vipi? Ng'ama owar inyalo lo nade? Anaweza kushindwa vipi? Wachno chando jachien kama gibede. Hiyo kitu inamsumbua shetani. Lakini kochikni obadho moro tikalo. Hata ukiwekewa mtego na umevuka, Satan ok ol. shetani kamwe hachoki, Satan bende onge samojonyie. na hakuna siku atachoka. Samson Samsoni nokono Delila. akamwambia Dalila, Kukawa tutweya. mkinichukua mnifunge, Abiro bedo ka dhano adhana. nitakuwa kama binadamu hoi. Delila nodok ir jo-Filistia. Akarejea kwa Wafilisti Dalila Kono gini jal to wuoyona. na akawaambia Wafilisti, Kono ni mondo wakaw tonde abiriyo manumu. wakatuambia kwamba tuchukue kamba 7 Mondo watwego. tuweze kumfunga naye. Ne gitweyo wuod Manoa. Wakamfunga mwana wa E Manoa, sano Nyasaye pod ne ni kode. lakini enzi hiyo Mungu alikuwa pamoja naye. Ka dhako chogo koko. Kama yule mke alipaza sauti, Muma wacho ni nochodo tonde abiriyo. agano linasema kamba zote 7 zilikatika. Chunyi pod ngima. Kama muzo wako bado bado hai. Jachien to twe ji gi tonde sani. Shetani anafunga watu kwa kamba. Joyalo manowar. Wahubiri walokole, Jachien oloro kelo tol. shetani ameleta kamba. Bisobe manowar. Waskofu waliookoka, Jachien okelo tol. shetani ameleta kamba. Tol otwe ji. Imefunga watu, Tol omako joyalo. imeshika wahubiri, Tol omako jodongo madongo. hata wazee wameshika, Tol omako joma nogolie sida. hata waliotolewa kwenye shida. Mamoko nochango ka jondulume. Wengine waliponywa wakiwa na kifafa. Jachien oloro tol. Shetani ameshusha kamba, Oketi gi dwaro. amekuweka na mahitaji Oketi gi gombo. na matamaa Oketi gi manyo. na kutafuta. Lamo giri okecho tho. Hakuna maombi ya kufunga. Nyasaye ma yandi manyi thim. Mungu ambaye ulimtafuta kwa Kaka ji obiro e chokruok kaka obiro ni. hata jinsi watu wamekuwa hapa Yudi kia e thim. wanakupata umetoka jangwani, Onge. hakuna Gik manie dalani. vitu ambavyo viko kwako Giodi othung'i. na nyumba yako wamekufinya. Ok idhi kata e lamo. Kama uweni maombi, Nyasaye ma minegi nong'e ni dhi romogo. Mungu ambaye wao wamama walijua watamkumbana, Ma kobiro e chokruok kaka obiro ni. hata wamekuja kwenye mkutano Koro na Nyasaye ni akia gima idhi dwaro. anamwambia Mungu, sijui utatafuta. Omero oting'ore ka ng'ama dhi neno nyare. Amejibeba kama kwamba anaenda kutembelea Ting'o mtu. gik moko, ting'o gik moko ka ng'ama dhi neno nyare. Amebeba kila aina ya vitu, Mago onge. hizo hakuna. Jachien oloro tol. Shetani ameshusha kamba. Jomowar manachom kanye ka tol chando ji kama. Walokole tutaelekea wapi kama kamba inatusumbua? Sani gimichamo chando ji. Siku hizi mamkuli inatesa watu, Kaka ng'ato rwakore chando ji. jinsi mavazi inatesa watu, Kaka ng'ato nyalo dwaro mondo obed marom gi ng'ato chando ji. jinsi mtu afanane na mwenzake inatesa watu. Samson, Samsoni, Dalila nokelo tol. Delila akaleta kamba, Okawo wiye abiriyo. akachukua nywele zake Otweyo. akafunga. Sama ogo koko ni Samson wuod Manoa. Alipopaza sauti kwamba Samsoni mwana wa Manoa, Jo-Filistian biro ni. Wafilistia wanakujia. Muma wacho ni noa malo. Agano linasema aliinuka Ochodo tondego. na kamba zile zikakatika Ka sabuch omimo. kama ni kamba nyembamba. Ng'ama owar mopong' gi Roho Maler. Yule mlokole aliyejazwa na Roho Nochodo tonde mag ajuoke. alikata kamba ya waganga. Onge dagla mane chung'ne. Hakuna dumba iliyosimama mbele yake, Onge kama ne nyalo ywaye. hakuna sehemu ambayo angeweza kufurutwa. Dhako mowar nok moki. Mwanamke mlokole angeweza kushika Maywak gokinyi kogwen. mpaka aomboleze asubuhi na jioni. Ajuoke pok ochiew te to osechiew oywak. Waganga wajaamka, lakini yeye ameamka analia. Nokomoki. Kamwe ashiki. Onge kuong' mane loye. Hakuna laana iliyomfita, Kata bed ni misumba nie dala gima chendo. hata kama kuna kapera katika boma lao ambayo inatesa watu. En gi ndalone monege ji. Yuko na wakati wake wa kuua watu, En gi ndalone motime timbene. kuna muda wake wa kufanya tabia zake. Ng'ama owar onge tol mane tweye. Mlokole hakukuwa na kamba wa kumkwama. Sani tonde otweyo mon. Siku hizi kamba imefunga Mon wamama, odonjo e girube te jowadwa. wameingia kwenye grupu Nying wote. Nyasaye ok oyudo duong'. Jina la Mungu haijapata utukufu. Jachien oduoko ji anyuola. Oh, watu wamerudi katika Anyuola ber moloyo warruok jowadwa. imekuwa zaidi ya wokovu. Warruok tho ne onge. Hakukuwa na kifo Ne katika wayudo wokovu. gimoro jomowar. Wote tulipata kitu. Kata ka koro uneno kwachal kama. Hata kama tuko jinsi hii, Midekre oduogo e kambi. oh, ugonjwa umerudi katika kambi. Ng'ama owar emopong'o osiptal. Waliokole ndio wamejaa mahospitali. Ng'ama owar ema wuotho ka muonye e ofuko. Mlokole ndiye anatembea na tembe mfukoni, Oting'o muma e bag, amuonya be nie bag. amebeba Biblia lakini tembe pia amebeba. Adwa puonjo lweny machien. Kurudisha vita ya nyuma. Lweny momiyo ji odok e sandan. Vita ambayo imefanya watu wameregea Lweny sindano. momiyo ji wuotho gi yedhe sani ka gimuonyo. Vita ambayo imefanya watu wanatembea na Ni madawa Nyasaye ywagra koro ok nyal. ya kwamba Mungu walokole aishi imeshindwa. Daudi wacho niya, Daudi anasema osetem wach Nyasaye. neno la Mungu limejaribiwa, Onwang'e ni en adiera. imepatikana ni ukweli, Obedo kuma ne jogo mogeno kuome. imekuwa ngao kwa waliomtegemea. Nowano ne wayudo Nyasaye jokama. Wenzetu tulipata Mungu, Onge oganda moyudo Nyasaye mane wayudo ni. hakuna watu waliopata Mungu. Kipenjo wuonwa ma wuod madha. Ukimuuliza baba yetu mwana wa Giwuotho gi baba, warruok jowadwa. wametembea na wokovu Ka wenzetu, onge amuonya e iye. hakukuwa na tembe, Warruok ne onge fagro. hakukuwa na madawa, Mon ne dhodho nyithindo. wanawake Wanawake walinyonyesha watoto Jowadwa ka onge wach moro. pasipo na kitu. Wenzako Kapo oyudo dhako moro. utapata mwanamke fulani Kata nyathi matin ema tho. ama binti fulani mdogo Keto anakufa, jalo piny. anawekwa ili yude. Koni ninyiswa kama tho wuoke. Nakwambia sehemu kifo Ondike ni mamuorore onge. imeandikwa, hakuna ya kukufa mapema. Gimomiyo ma timore. Sababu gani haya yanatendeka? Kambi oloro bei. Kama imeshusha bei, Idwaro pesa. wanatamani pesa, Idwaro mwandu. wanataka mali, Idwaro gik ma ji chamo. wanataka kula. Kambi olil, kambi okethore. Kambi umechafuka. Nyasaye manene nigi duoko. Mungu aliyekuwa na jibu Maka jomwa nobiro lame kama kachalo kama. mpaka waliokole waliokukuja kumwomba Abuto dog gi duoko. Abuto wanarudi na jibu, Odiwuo dog gi duoko. Odiwuor anarudi na jibu, Jaduong' dog gi duoko. mzee anarudi kwa majibu. Kambi owuo. Kambi umebadilika, Kambi koro duoko onge. hakuna jibu mapatikana. Ji ae chokruok to accident ema giradogo. Watu wanatoka kwenye mkutano wanakumbana na ajali. Nyasaye nokoni nariti kikadho e pi. Mungu alisema nitakulinda kwenye maji, Mach ok ibi wang'i. kwenye moto utachomeka, King'ado aora ok nonyumi. ukivuka mto utazama. Asechaki nying ma in go in ng'ata. Nimekuita jina la mtu wangu Aparie lweny machien. ya kuvuka vita ya nyuma, Opogo ji gi Nyasaye. imetenganisha Mungu na watu. Lweny ogolo Nyasaye, Nyasaye oringo. Vita imemtoa Mungu. Mungu Nyasachu oringo wewa. Mungu wetu ametutoroka. Oganda wuotho wuotho to Nyasaye onge. Taifa wanaenda tu, lakini Mungu hayupo. Samson wuod Manoa. Samsoni mwana wa Manoa Okoni dang' atim ang'o? akamwambia, nitasemaje? Dhakoni ojonya gi wach pile pile. Mwanamke huyu amenichosha na maneno kila wakati, We agolne sicha. wacha nimtolee siri. Okoni nyaka anyuola. Akamwambia, tangu nizaliwe Pok noliela. kamwe sijanyolewa. Ng'ama war. Mlokole, Igolo siri e grup. umetoa siri kwenye grupu, Idhi miel, idhi timo timbe magalagala. ukatenda matendo chokizo, Idhi riwori gi joma ne ruoth oweyo. ukachanganya na walioachwa na Mungu. Sama nyo okogoni harambee, Kabla upigiwe harambee, jopiny oneno mirimbi. oh, walimwengu waliona hasira zako, Gineno kimieno wang'i. wakaona macho umechafuka, Loro pesa. umeshusha pesa, Ularo pesa, Nyasaye oringo. umeng'ang'ania pesa na Mungu akatoweka. Samson okono Delila. Mungu Samsoni akamwambia Delila, We adonjnie siri. wacha nikwambie siri, Pok nomiricho kawiya. kamwe tangu nizaliwe Ng'ama sija war nyonge kar keno ne omera. hakukuwa na hazina wala Nyonge Nyasaye manoradogo. Oh, sababu Mungu aliyekuwa Jowadwa Nyasaye jomowar oluoro chilo. Oh, Mungu wa walokole uliogopa Jowadwa oluoro uchafu. chilo jowadwa. Wameogopa uchafu. Mon nyo wuotho kode gi pi wang' koluoro chilo. Wanawake walitembea kwa majonzi wakiusiku. Aparo lweny machien modonjo e hema. Nikumbuke vita ya nyuma iliyoingia kwenye Kitabu hema. mar Samuel mar ariyo. Samueli wa pili 21 15. 21 Awinjo lweny modonjo e hema. Yeah, ni siku moja. Saye moro mane walamo gi pi wang' kama orumo. Mungu ambaye tuliomba kwa majonzi. Mane ywak ne Nyasaye onge. Hakukuwa na watu Kata wa kane wabiro e dala wuonwa ma Willis ka. hata kama tuko katika boma ya Willis. Ogwen ka koro piny dwa ru. Asubuhi kama kunataka kucha. One ywak joyalo ne ywak. Waomboleza, watu walikuwa wakiomboleza. Dala nopong' gi ywak momiyo niluonge na ywak. Boma ilijaa maombolezo ndiposa ikaitwa. Ka ji oseochiko ayudo ka nindo ngogi ngoga. Nikimka saa 9 nikapata watu wamelala. Ayo tek ndaloni. Oh, nikasema ni ngumu. Ndaloni koro ng'ato dong' gi gire. Siku hizi mtu anabaki na kitu chake. Akwayi ni dong' gi mari. Nikakuomba ubaki na yako. Wedhi kaka ng'ato dhiyo. Wacha kuangalia vile mtu ana. Kinyi kama miware jomowar. Asubuhi hii ndio watu walokole. Dog mane chunyi mondo inon kaka ichalo. Rudi moyoni mwako na Koni ujichunguze. hata chal nade. Useme mimi niko vipi? Muma nowacho ni yaw diwuor. Noyudo jo-Filistia kedo kod Israel. Opak Yesu ahinya. Yesu opaki. Satan ok ywe. Shetani hachoki. Satan ok ol. Hachoki. Satan mien. Yeye ni mtu didimishi. Satan nigi wechene. Ako na maneno lake. Jo-Filistia gi Hawa Filisti, e kama thuon moro nowuoke ndipo shujaa fulani alijitokeza mane wuonwa ni wuoyo kuome. ambaye baba yetu aliusoma. Iluonge ni Goliath. Anaitwa Goliath. Daudi Daudi kowir gi mo alipopakwa mafuta odhi e thim akaenda jangwani odhi ne lweny. kwenda vita. Haleluya. Amen. Sama en e thim gi rombe Alipokuwa jangwani na kondoo to rado gi dubu. akakutana na fisi. Muma wacho niya Agano la sema nomayo dubu. Akampokonya yule fisi. Nyarombe dhoge. Ah, mwana kondoo mdomoni mwake. Sano Daudi chunye ler. Saa hiyo Daudi moyo wake ulikuwa safi. Daudi ogeno Nyasaye. Alitumaini Mungu. Daudi ler e buro diwuor. Ako mweupe katika hukumu. Chuny oywero hawire. Moyo wake ni takatifu, ametoka kupandwa. Ng'ama war mopong' gi Roho Maler. Aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Sama ne chunye ler. Wakati alikuwa na moyo safi, Onge lweny. hakuna vita Mane loyo ng'ama war. iliyomshinda Kata Mungu. obiro e mane. Hata ikuje kwa njia gani, Kata otek ni otamo ji kalo. hata kama ilikuwa ngumu zaidi ya To watu, ng'ama war chunye ngima. lakini mlokole aliye na moyo safi, Ng'ama war chunye ler. ako na moyo safi, Obiro kadhe. hataipita, Obiro manyo yo mokadhego. hatatafuta njia, Kata jachien okawo nyathine kama dhigo. hata kama mtoto amepokonywa yule, Ok onyal yiene. akame. Koni nyathina ema ok inegi. Anasema mtoto wangu ni umu. Nying Yesu kende motiyogo ma jachien we nyathi. Jina la Yesu ndiyo anatumia mpaka shetani atoweke. Opak Yesu ahinya. Daudi owir. Daudi alipakwa mafuta, Odhi e thim. akaenda jangwani Odhi orado gi dubu. na akakutana na dubu, Omaye nyarombo. akampokonya mwana. Sibuor obiro. Simba akaja, Muma wacho niya. agano la sema, Oyieche. akamrarua. Haleluya. Koseyieche monege Baada ya kumrarua na kumuua, to biro. akaja To baba gikone niya. babake akamwambia, Kaw cham alodagi. chukua hizi, Dhi ne oweteni kaka obedo e lweny. nenda ukaone wenzako kwenye vita. To modonjo adonja e kambi ni e. Alipozuru kwenye kambi, Haleluya. Opak Yesu. Goliath oriyo ne jo-Israel. Goliathi akidhi yake Waisraeli, Ogweyo. anabweka Jowi. joga, Jowi. nyati, Jowi. nyati. Saulo kowinjo. Sauli aliposikia Oa gi ng'wech. akatoroka, Omanyo kuonde pondo. anapaa tafuta pangoni. Eliab ni kode. Eliabu yuko pale, Osama nitie. Shama yuko pale, Binadab be nitie. Abinadabu pia yuko pale. Goliath okone yieruru ng'ato ked kodwa. Goliathi akasema, chuka, Wanabed wasumbu. tutakuwa Kwaloyo. watumwa wenu, tukiwashinda Pod un wasumbwa. bado mtakuwa watumwa. Muma wacho ni onge ja-Israel mawuok. Aku Biblia inasema kuna Mwisraeli alitoka, Kambi okethore. kambi ulichafuka, Kambi Nyasaye oweyo. kambi umetoroshwa na Mungu. Saulo ng'ama nowir. Saulo mpakwa mafuta, Jal mane rabora. yule ambaye kwa mtu mrefu, Israel onge ng'ama ne rom kode. hakuna mtu aliyetoshana na yeye Israelini. Koneno lweny kabiro to ringo. Alipoona vita inakuja natoweka, Koneno tim nang'o jali jalweny. nasema nitafanyaje na mwanajeshi huyu? Okia Nyasaye mane giradogo. Hakujua Mungu aliyekutana naye, Nyasaye manowire cha wiye owilgo. akasahau Mungu aliyempaka mafuta. Mama dogie Nyasaye. Oh, mama, rudi katika Mungu, Ng'iyane jal maniradogo. uangalie mliokutana naye, Jal ma chieng' cha ne ulo weche kuome. yule ambaye ulitamka neno juu yake, Jal manogoli e jela. aliyekutoa kwenye gereza, Manowuodhi e mach mane Satan omoko. aliyekutoa kwenye moto ya shetani, Pare ane. umkumbuke. Daudi odonjo kode e kambi. Daudi akazuru naye kwenye kambi, Openjo ni notim ni ang'o. akasema atamfanyaje Jal mogolo wich kuot kuom Israel. atakayetoa aibu kwa Israeli? Ndiko koni nyi ruoth nomiye nyaro bed chiege. Andiko linasema kwamba binti wake atapewa, Enobed gi thuolo e od ruoth. atakuwa huru katika nyumba ya mfalme, Kendo enobed gi mwandu. tena atakuwa mtajiri. Haleluya. Haleluya. Oting' badwa malo kama ne Nyasaye. Daudi oyudo jali kagweyo. Daudi alipata yule Kani gokigiya jowadwa. Oh, anapiga mayowe. Weonge Daudi chunye pod ngima. Daudi kama hakuwa na moyo safi, Olimore kama ka Nyasaye nitie. akajichunguza akapata Mungu yupo. Mama nimri ka kiwuotho. Mama, jichunguze namna unaonenda. Nyasaye manirado go chabe pod nitie. Mungu ambaye ulikutana naye bado yupo. Ene manonego Goliath. Yeye ndiye aliuana Goliath. Ing'e Goliath manene nie nyimi. Unajua Goliath ambaye alikuwa mbele yao, Goliath manene dalauni ing'eyo. aliyekuwa kwenu unamjua, Daudi lakini Daudi oteri ir Saulo. akapelekwa kwa Sauli. Saulo ng'iyo ringruok. Sauli aliangalia mwili, Okoni nyathini tin. nasema kijana ni barobaro, Ok onyal nyalo lweny. kamwe hawezi vita. Goliath ni Lakini huyo Goliath nigi tong' male otimo remo. hakuna mkuki ambayo imepakwa damu, Miere mochomo kama to ji tho te. mji ambaye amelenga watu wanakufa wote. Jachien dalau oseng'wedo dalani. Shetani ya kwenu amechuna kwenu sana, En gi tong' male otimo remo. hakuna mkuki uliopakwa damu, Onego wagogni. anaua mawasichana, Onego yawuoyi monego kel kuon e dala. hata wanaume ambao wanastahili kuleta Akamkabidhi, Enobed gi thuolo e od ruoth. Atakuwa huru katika nyumba ya mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu wapakure ahinya. Sama Daudi donjo e kambi, Daudi alipozuru kwenye kambi, obiro godunga jowadwa. Akakuja na fimbo tu. Oting'o luth moro mar odunga kama ema obirogo. Amebeba tu fimbo kidogo akaja To nayo, gi bag moro emoting'o. Na kuna mkobo fulani. Jowadwa an odunga ni otamo wang'a. Mimi hii mfuko fimbo imenichosha. Odunga mineno Daudi nobirogo e kambino. Fimbo ambayo Daudi alikuja nayo kwenye kambi, Jakobo wuoyo kuome. Yakobo alizungumza kuihusu. Samodok dalagi, Aliporejea kwao, en kende e thim. Yuko peke yake jangwani. Okono Nyasaye ni odunga ni ema ne yudago e od wuora. Akamwambia Mungu kwamba ulinipata kwa babangu na hii fimbo. In ema ninyisa mondo achak wuoth adhi. Uliniambia nianze safari niende. Esau ni mbele na atim ang'o? Esau yu mbele yangu nifanyeje? Okono ni an Nyasaye mar Bethel. Akamwambia ni mimi ni Mungu wa Bethel. Kama niwire kidi gi mo. Mahali ulitia mawe mafuta. Amalo atelo mondo adhi abo jasiki. Inuka, nimetangulia nibembeleze wadui wako. Daudi bende odonjo godunga e hema. Daudi naye akazuru na fimbo kwenye kambi. En gi kirowo. Yuko na mkoba. Oting'o donjogo. Amebeba, ameingia nayo. Saulo maye gigo keto yore. Akapokonya yule vitu vyake akaweka kando. Irwake gi lewni ma lweny oloyo. Anamvisha na mavazi yaliyoshindwa na vita. Gigi nyose mai. Oh, ulichapwa, ulinyakuliwa vitu vyako. Saulo nyogolo gik manyo in go. Saulo alitoa vitu vyako vyote uliokuwa Odunga navyo. moting'o loch nyowuodho. Alitoa vitu iliyobeba mamlaka. Bag moting'o ni nyowuodho. Mkoba ulikuwa umebeba wokovu umepokonywa. Jowadwa. Wenzetu, Weche manyo wadonje. maneno ambayo tuliyaingilia. Nyogolo Yesu e dierwa. Ikatoa Yesu kati yetu. Mana weche manyo ji odonjo golo Yesu jowadwa. Vitu ambavyo watu waliingilia. Ai Daudi jokama. Oh, wenzetu Daudi. Go Saulo maye odunga mare. Saulo akampokonya mkoba wake. Saulo kawo sawo mare ma en kirowo manoting'e gige. Ni mkoba ambaye alikuwa amebeba nayo silaha zake. Mero chako rwako Daudi gi lep Akaanza rwakane. kumvisha Daudi na mavazi vingine. Okawo do okawo ligangla okete lwete. Akachukua upanga akamkabidhi, Orwake gi lep lweny. akamvasha. Daudi ohango ni dhi gi gigi. Akijaribu kwenda nayo Oyudo ka gigi pek. akapata ni nzito. Haleluya. Oting' badwa malo kama. Kae to bolo gi olonyo. Kisha akazivua, Oweyo. akaziacha. Apenji niya mama. Na kuuliza mama, Okinyi sani asubuhi ma wan e hema ni. Tuko kwenye Be hema. inyalo lonyo lewni moko ma nyorwakigo gi jodala? Je, unaweza kuvua mavazi ambayo ulivishwa na wa kwenu? Okinyi sama ineno wantie. Asubuhi hii njema Jayalo wadwa. Mhubiri, Be inyalo lonyo lewni je, unaweza ma kuvua nyorwakigo? uliovishwa na Omiyo Nyasaye ma yande in go. uliofanya Mungu uliokuwa nao, Ma yande ioro. ambao ulikuwa ukituma, Ma yande nigi tiende. iliyokuwa na mguu, Ma yande nigi duoko. aliye na jibu. Duoko onge oling' thi. Hakuna jibu, Bende umenyamaza. inyalo dok milony lewni Nataka uvaa uvishwe na vile ma nyogirup madala wuorwakigo. ambayo kikundi cha kwenu walikuvisha nao, Omiyo luth manichungo. ambayo fimbo uliosimamisha. Nyasaye ma jachien noluoro. Jua ilikuwa inaogopa, Omera ma kata ka tuo biro to paro. hata kama ugonjwa umekuja na Ajuoke biro koluongo nyingi kama to paro. waganga wanaita jina lako, Koni to ng'ano dhi manyi gi yo mane? watakuchukua kwa njia gani? Budho yude nade? Wataupata vipi? Ni wang'weto kamenya. Ati kwamba tumechukua Jakamenya oorowa. wakamenya wametu Ng'ama owar kabiro. Lokole akikuja Miywaye kembo kama. akifurutwa kwenye deu, Kare olalala okne. sehemu yake umechafuka. Nikech ang'o? Sababu gani? Odunga en go. Hakuna kioo Ei kiroho mare mar chunye. kwenye mfuko wake wa kiroho. Yesu emodakie. Yesu modak nok kingi. Yesu ambaye ameishi Onge ajuoga mamake. Ng'ama otho ok inyal kingo. yule maiti huwezi, Ng'ama otho be ok inyal chiko gi ndagla. maiti pia huwezi kumtegesha na dumba. Jowadwa wapar lweny machien. Vita ya nyuma Lweny omiyo ng'ama owar moko. iliyofanya mlokole anashikwa, Orado goyieyo mothoeyo. akikutana na panya maiti Kata paka mong'ad ng'ute oket e puodho gi tong'. ama mzoga wa yule paka aliyokatwa shingo, Ng'ama owar oluor tetni ateta. ameanza kutetemeka. Koni jogi manya nikech apuro. Oh, watu wanataka Jogi manya gineno wuoda achiel kende jowada tim ang'o? waliona kijana wangu mmoja tu, Kuomwauru jayalo makama mondo obi olemnwa. mwite mhubiri fulani akuje tuombe. Haleluya. Daudi ok odwaro ng'ama odhi go e lweny. Daudi hakutafuta mtu wa Kone Eliab gini ni bed mos. kumwambia Eliab, Saulo bed mos. Gigene mag lweny emobolo. Silaha zake ndiye ametupa, Okawo odunga. Akachukua fimbo, Okawo kirowo. Hata mkuba. Muma wacho ni kowuok kama. Agano lasema alipotoka, Ja-Filistiano nene. Mfilisti alimuona, Koni to an guok. Akamuuliza, mimi ni umbu, Ukelo na nyathi matin-ni. Mkaniletea kijana Mondo barabara ked koda. Apige vita nami. In adwa lawo kodi dhoga. Nataka nikumalize haraka, Ika chiwi ne winy. Nitakukabidhi kwa ndege Mag polo kod gi buya mager mag piny. Ya angani na yale vitu ya ulimwengu. Haleluya. Yesu opakwe. Mera. Mwenzangu, Kata obed wuonu moro. Awe vita vyema, Emong'ichoni e dala. Ndiye amekuangalia, Oneno ni en onyalo mana lawo kode dhogi. Anaweza kukuendesha tu pole pole. Ni takataka e nyime. Wewe ni takataka mbele yake, Okia gimiting'o. Hajui kitu uliyobeba. Mera ingia gimiting'o mera. Wewe ndio umebeba. Saulo kia gima Daudi oting'o. Sauli alikujua kitu, Eliabu kia gima Daudi oting'o. Hata yeye hakujua. Daudi owuok. Daudi amejitokeza, Ong'iyo Goliath. Akamwangalia Goliath, Ni biro na gi kuot. Anamwambia unakuja na ngao Gi tong'. Na mkuki Gi dido. Na ile silaha ingine. Anabiro ni nying Jehova Nyasaye Nyasaye nochiwi e lweta. Mungu atakukabidhi mkononi mwako. Abiro negi. Ineno. Sikia. Kata obed tuo sukari matero del. Iwe ni kisukari ambayo Nyaka Nyasaye chiwe e lweti. Nyasaye. Mungu. Pak Nyasaye. Kochiwe tuo sukari ne lweti ne. Kabidhi sukari mkononi mwako. Kata obed ukimwi mimuonyo ne yath. Iwe ni ukimwi ambayo wanameza tena. Omiyo ji tho ka dhero marach. Watu wanakufa wakoni. Nyasaye. Mungu. Daudi owacho niya. Daudi akasema, Ibiro na gi kuot. Umekuja kwa ngao. In gi tong' mabith. Uko na mkuki mkali. Isenego ji. Umeua watu wengi. Lich ji oluori. Wewe ni shujaa, watu wanakuheshimu. Kawuono ni. Lakini leo hii Nyasaye biro chiwi e lweta. Mungu atakukabidhi mkononi mwangu. Okinyi ma wantie ni. Asubuhi tulio. Wach mosechandi. Jambo ambalo limekutesa. Momiyo ionge kwe. Kufanya huna amani. Warruok nyalo chiwe. Golo nyalo chiwe. Haleluya. Wating' badwa malo kama. En wach mane mosechandi aming'a? Maneno gani ambayo imekutesa? Ang'o mijomore ma midekre goyo? Ugonjwa umekuweka. Wuotho gi jomidekre jo. Bwana, tunatembea na wenye Chunya lit jatich Nyasaye wudo kodi. Moyo wangu una uchungu. Wan wawuotho kama ni joma Kwa sababu tunatembea kama wan washindi. ema koro lojo wadwa. Wao walikuwa kama washindi. Ne wayudo loch. Tulipata Daudi rawera. Daudi ni kijana. Koni Jehova biro chiwi e lweta. Anasema kije Mungu atakuwa. An nanegi. Nataka tukuua. Jo-Filistia gi Jo-Israel mochokoregi. Wafilisti na Waisraeli waliokusanyika. Jogo gibiro ng'eyo ni Nyasaye ok res ng'ato gi tong'. Wili watatambua kwamba Mungu hayepeshi mtu na mkuki. Nyasaye onge sandan. Mungu anashindana. Onge amuonya joma. Ana tembe wenzetu. Ok okonyre go joka mama. Hasaidiki nao. Nochwero remo. Alitirishwa damu. Min Faith Nyasachwa nochweronwa remo. Mama Faith, Mungu wetu alitoa damu. Tego nochwado moriemo 39.